jatend loch gwenge kata madho ngere luongo ni devolution. En burano endo miloso ga higa ka higa mondo ng'ini to okang' mage mwasegoyo e weche mag devolution. Koro sani wantie dala mar Homa Bay to achopo dala ma Migori nikech kiny warwako ker e dala ma Migori waratwak kode gi local leaders magwa to kaachiel kod opinion leaders magwa. To ratil kaka kawuono ane ratil kaendi loch mar gwenge ni endi pod en gima pod aneno ka pod jotendwa pod nyagore kode. Nitie counties go eko mosego okang' mopogore opogore e gigo eko mwawacho ni gin devolved functions. To nitie counties mogo eko ma bende pod nyagre mondo mi gibede kumochomo yo mondo opim gi jomoko. Koro chutho conference mwan go mar devolution mantiere Homa Bay kawuono nyaka chieng' tich abich. Kawuono e ker marwa President Ruto noyawe to odumo tich abich ka jakom kaachiel kod deputy president mobiro mondo gilore. Sani koro wang'iyo e devolution no endo ni te higa mokalo okang' mane mosego gi counties mopogore opogore e devolved functions mwan go. Mano ema ing'iyo maduong'. Ta kan kaka senator tapani pod wan gi challenges mang'eny kabisa ma wadwa ng'eyo. Mondo mi ng'e wan gi challenges mang'eny en ni ka loch gwenge nigi devolution conference mineno dhi mbele kamani to ere kaka connect gi japiny. Ere kaka japiny kawe. Be japiny mor kode, be japiny nigi ng'eyo kata gi interest e conference madhi mbele no endo. Mane akipimo ni bende loch mag gwenge osemulo jopiny. Koro en conference mas scorecard mapani nitie counties matimo mabeyo, nitie moko pod ok tim maber ahinya. In kaka senator, jomoko seyo ni Auditor General pile ka pile golo ripode maricho kuom county to onge gimitime. Ang'a mono chik kao matek mibadhi